Machegnya kono mogi report madonyono wa midhiambo sani ni ji 21 witongi magi odhiambo makawuono masira mar apaya motimore kopti ke apaya maduong' ma Kisumu Kakamega. Apisa ma traffic Nyanza Peter Maina wacho ni jomoko 20 yudo thieth e kar thieth maduong' ma jo TRH ka abich kuom gigi ni oyudo hinyruok maricho. Kuom ji 21 go 10 gin mine, 10 joma chuo kod nyathi achiel ma jadweche 8. Ndarani chando wajo kama, ndarani nego jika. Roundabout ni kabeto man kita kinyalo muke mondo losa roundabout maber. Konywa uru sirikal, muknwa uru ndarani mondo ger ndarani maber. Ndarani kaka entiere ndarani hinyo ji. Nyaka kenda kre gweng'ni en ajali makoro waol gajali to sama niloso roundabout ni kila mara ka ajali otimore ka tibira yudo ka joken habiro to go picha bang'e onge gima gitime. Koro kawuono ji osetho kama mae mokwongo. Ka en roundabout ni to many giminyalo tim katek to gichwere katek to giduoke mondo bed matin. To gimwanyalo kwayo Ruto ka dholuo moriere en president, acting president. Wakwaye gumuolo no luonga manoloso ndarani. Asewuothe Kenya kate pok aneno roundabout moket kar Orido. Please government, wakwaye jotelo ma Kisumu County. Wamiyo within 24 hours. Kokunyal biro roundabout makowigo. Wadhi golo gini mondo konywa gini wawinjo matek sawa sawa. Ningeweza kuomba kwamba kama ni uwezo kuanzia kesho ile roundabout ya hapa itolewe. Kama ni watu wa kuingia Waigoti Garden wapitie mambo leo wakienda. Kwa sababu hii ajali inafanyika hapa kwa sababu ya kila siku kwa sababu ya roundabout. Mtu ataka kiboswa juu akijua kwamba kuna roundabout hapa hivi. Kama akifika breki imekata